Nyakoromo Kejwang' riwruok makeno ratich oganda mano mar Haki Afrika chano dhi e doho ka gikwedo kanyo okang' mano mar jaket mwandu moro ma okawo mano mokawo lowo mano ma owinjo bed mar jolupo mano e dho wath no mano mantiere e kaunti ma Lamu. Lobno maromo kacha eka 1.5 sani jal moro ogere kacha ot thieth moro ma ka jolupo ywak ni mano en lopgi. Ywaruok e weche mag lowo e gwenge ma kadho wadh nam chumbi en achiel kuom midhiero ma jodak kale kaluwore kod onge mag obok mago mag lowo ka jodak bende koni ma miyo giywak e wechego mago mag lowo kendo gionge kod thuolo mayot mano mar kawo lope giyudo thuolo mar kawo lope jopiny. Na tumeona shida za mababu zetu kuwa maskini hapa Amu, na kuwa kila wakenda wakifanya juhudi ya kutaka kuondoka na umaskini hawawezi. Tatizo ni kwa kuwa sisi ardhi yetu imepotea. Hapa Lamu yetu kuna kuja samaki kama wanaitwa jodari, tunauza mpaka 600, lakini wanakuja kuingia jodari mpaka mwisho tunauza shilingi 50. Hapa Lamu kazi kubwa ambayo wanaume wa Lamu hufanya ni kazi ya uvuvi. Leo hii ikiwa tutawanyima nafasi yao ya kufanya kazi, je, tunatarajia hawa wanaume wafanye mambo gani? Tunasema tutashirikiana pamoja na wakili ambaye yuko hapa tuweze kufikisha swala hili mahakamani na iweze kurudishwa ile ardhi kwa wavuvi wa Lamu, kwa sababu wao ndio wako na haki ya hiyo sehemu. Tumeangalia stakabadhi ambazo tumepewa na tumeona kwamba kuna sheria ambapo imevunjwa. Kwa hivyo sisi tumeona ushahidi huu na tutauchukua mahakamani kwa lengo la kuchukua hatua za kisheria, kuwafahamisha ule hali halisi ya mambo iliyoko kwa ground. Hii ardhi inamiliki binafsi, hati ziko, na ningeomba pia ile kuhakikisha independently, mnaweza kwenda kwa county mka confirm, mnaweza kwenda ardhi house mka confirm. Lakini sisi tumenunua kwa mtu binafsi kwa sababu ya mradi wa hospitali.